Koro, in terms of deep state, Ruto nigi almost 50% of that deep state. Just like Uhuru may have had. Uhuru in Chamorone is in charge of the commanders, military commandant report and so on. But nitie jomoko ma diere kanyo ma gimidwaro sechego enini to paro mane madhi mbele sirikal. Once they say romano to strategize. Koro Ruto was part of deep state. Koro kirange ka idok chien ti wacho gigo ma isesomo kata gigo ma ipuonjori. Eni deep state wawinji ahinya yiero mane wadhiye ni. Mokalo kata ni pok wawinji ahinya. Kanyo nitie deep state kod system. Ipuonjori entiere koso onge koso en mana paro mar dhano. No, ok en paro mar dhano. Deep state tiene niya. Jogo ma jatelo mar piny oketo machiegni kode. And inya yudo ni ng'ato nie sirikal to en deep state. Kawuono kineno headline mar Gazette mar Nation, ogolo jogo mas president consult kao pachgi e weche moko malich mag sirikal. Ema yudo ni ng'ato nyalo bedo ni nie sirikal, ranyisi madwa chiwo kendo en ndalo mane Raila Odinga ne prime minister. Raila was in government but was not part of the state. Koro emo milonge ni pok ni jo